Tuke mag okapu e lig maduong' pacho ka nodhi nyime e alap ma Nyayo National Stadium ka tim mar Zetech Sparks kaachiel gi Kenya Sports Authority nodhi nyime gi duoko maber kapok ologi tugo moro amora. E lig mar Wakeini, e lig mar yawuowi tim mar Sniper nolo tim mbalariany ma JKUAT points 68 kuom 53. Sniper noyudo loch e set mokwongo points 14 kuom 13 kapok JKUAT loyo set mar ariyo points 14 kuom 12. Set mar adek gi ang'wen nobedo mapek ne JKUAT bang' Snipers loyo gi points 19 kuom 17 gi 23 kuom 14 kaluwore. E tuke mamoko tim mar Zetech Sparks noloyo USIU Flames points 52 kuom 21 ka tim mar Umoja nolo gi USIU Triggers points 64 kuom 43. Tim bengi mar Absa noyudo loch mar points 57 kuom 52 e kindgi gi tim mar Ulinzi Warriors.